ma Kibuye. Owuok Kibuye wadhi Mombasa. Ne en ywaruok e kind ja-ohala ma Mombasa Mohamed Abubakar kod obila mane chopo duka moro mar uso geche ei Mvita kendo golo ja-ohala no githuon. Ma en kaluwore kod ywaruok ma okwako od ohalano. Kaluwore gi Abubakar, ywaruok mosebedo e odno gikone ne otiek kod doho mar apil momiyo thuolo kambine mar Lamu Marine and Allied Products Limited mondo obede odno. Oseo obila kuom kawo okang' mar dare kanyo kendo keto kweth rowere mar mondo ji warite alworano kata bang' neno obok duto manyiso ng'eto mar burano e doho. Obila to kata kamano koni pod gidwa ni gitim nonro malong'o ne obok go mar yango ka bende gin obok makare. Kama the proprietor of the property, nimekuwa illegally evicted from the property na OCS wa Makupa, na wakachukua goons wakawatia ndani ya property yetu ile pale. And the other sad part ni kuwa the OCS himself confirmed that they actually verified at the land registry who is the proprietor. Wakaona ni Lamu Marine, which is this. At the same time, they went to Court of Appeal, waka-verify zile court orders za Court of Appeal, waka-confirm tena kuwa Court of Appeal imesema hii property i-revert back to Lamu Marine, which is this. Kenya iko na sheria zake, Article 40 lazima iheshimiwe. Tutalala hapa, tutakampa hapa. We will camp hapa paka haki yetu.